Odhiambo machielo nyakor mgajwang' rio makare rokamano kuom Ramogi Tv mar weche manyien en tarik 20 dwe no mar 11 higa mar 2023 waikoni mathoth ka bende koth medo kelo midhiero e thoth gwenge ma pacho kaka kuonde moko nyakor mgajwang' oganda osedar kendo odhi e kuonde kata skunde mag primary kod secondary mano mar yudo kuonde mag jot wamenyo ni ahinya mago motendre kod achiedh nadego anyate gwenge ma Nyanza ka bende mago mag siasa nyakor mgajwang' kweth mar Azimio ntiere okenge moketne piny owacho kuom ranyisi gin mago mondo mi jotend migepe moko ogwe tao mago biro mane chendo ni mara meny pinye ka bang'a no be kanyo gi twak mara meny piny meta makanyo ano be kanyo gi jatenda akara jalonye wechego ma kompyuta mano Dr. Mark Matunga wadhi go mbake wach mar maisha card bende nitiere kod ng'eyo ewi maisha card ma bende koro biro bedo kar opande mari nyakoro mgajwang' entula bende koro wadhi ketie ng'eyo kupone nitiere kod penjo wadhi bende penjo jalonye wechego ma kompyuta gino motendre kod maisha card gimonji bende ng'eyo kapoka card makamano oketie lweto oganda mokwongo wang'iyo thuond weche Pio pongo pe Dana ta kore ne ka nindo, dana ta kore ni chiemo, nyathi ywak to imbe ywak. Oula mapek ma okwako gwenge ma Kenya medo daro jopiny ka gwenge mag Ombaka jopiny osechako dar kendo jote skul manyamasao. Magino obuogowa kendo wan gi lit sana nikech kora wapaga ni nyithindwa gik bitieko papers mek gimodong. Tutashika watu. Luoro mararita okwako Lego Usunga bang' jonjore nego bila mane ko peny mar KCSE school kendo weyo moro gi hinyruok. They must not only resign, they must also be prosecuted. Kweth mar Azimio dwaro ni jotend migepe David Chirchir kod Junguna Ndung'u ogwe tao ewi ohala mar mauta ma ichich ni en mar mibadhi. Machiegni nyakor mgajwang' e chendo mara meny piny wantiere gi Wilson Ochuka maloko na wechegi bethuolo mar miwa pachi lai marote machuka ka pile na riadek auchono no kabinde wantiere live e Facebook YouTube duto warwake pachi odhiambo makawuono parni bang' ma kaka senyisi bedo kanyo gi twak mar menyo wechego motendre kod maisha card ma bende koro bro kao karo pande mari en twak mabiro mana bang' weche manyien wachao kod weche manyien machiegni nyinga Lydia Ukeo Migao mar arita okone piny owacho oseyaro badgi e kedo kod midhiero mag koth El Nino e thurka pisa mabiro konyo reso ji koro med kwan gi kasir ma ichiwo bende koro ibiro timie e yo malach kaka jajapo mar Juitho Muni lero wamoko kuom jotend siasa mawuok e kaunti ma Wajir onyono piny ne nyaka ti kod ndege e daro jopiny ma kod oula oserocho dakgi e gwenge ma kamago. Kaluwore gi lipod jokor chal mar kor lwasi ni dweni mar 11 ema koth El Nino dhi ridore mokalo e pachoka piny owacho kokalo kuom migao mar arita omedo kenge mag reso geng'o kod chwalo kony ne ji mayudo midhiero ma ikelo kod koth mapek magoyo thoth gwenge pachoka counties ma migao no medo keto e rameny kaka kuonde ma kodh ni dhi landore mokalo oriwo counties ma oluoro nam Lolwe counties manie alwora mar Rift Valley masawa mar Kenya milambo kachiel kod dho nam Chumbi kama bende mohewo ji 10 osewito ngimagi kaluwore kod lipot mar Kenya Red Cross. Kaluwore gi lipod piny owacho ma ogol kod migao mar arita, riwruoge ma opogore oyang kaka ji ma koro biro riwore kod Kenya Red Cross e chiwo kony madwarore ne ji ma masira oyudo. Magi oriwo Kenya Coast Guard Service, ma bende nyokonyo e manyo apisa 2 mag KRA, National Police Service, Kenya Defence Forces kachiel kod Kenya Wildlife Service. Magi gin riwruoge ma osechwali counties ma osemeny kendo biro konyo e chwalo chiemo gige nindo kama oting'o tent ne joma utegi piyo yoro. Kata kamano, counties mag nyandwat mar piny Kenya pod ng'ur ni gin marach. Jotelo mag siasa e county ma Wajir koni kata mana mine ma konyore ok yud yo mar chopie ute thieth. People are already landlocked. They can't access major towns for services. Imagine a woman, an expectant woman, delivering in Wajir North constituency as we speak, and she gets a problem. Where do you take her? There are no ambulance services. She can't be referred to any hospital. Kagi kwayo mondo gerne gi olalo moko ma oting'ore, manyalo reso gi e kinde kodh gi e kinde ma piny owacho manyo kaka inyalo dargi kod ndege nyaka e gwenge mamoko. The Ministry of Roads and Transport open up the area. There are temporary bridges which can be availed
so that people can access essential services. As we speak, I told you our governor is airborne, desperate. He's using, he has requested for private owners to at least donate their planes so that they can drop food. Piny owacho kata kamano e oboke gi manyoro ne okwa counties mondo ogol omenda mar El Nino gi yaw wang' oula gi kony ji e dar ka derepe bende ne gikono mondo obed motang'. Nyaka sani ma ok tin ne ji 60 osewito ngimagi nikech kodh El Nino e pacho ka lal mathoth mar mwandu bende ikwano. Judith Omondi, Ramogi TV. Koth mapek masani medo chwe pacho ka okelo midhiero ne oganda gwenge ma Umbaka e kaunti ma Kisumu. Kama kuom jodak makono koro jote skund primar ma Nyamasao kapod gintiere kod luoro ni koth mapek mapod chwe biro daro gi e skund no. Jodak ma Umbaka go ywak ni pok giyudo resruok moro amora kowuok kuom sirikal mar kaunti no kata obedo ni singo yande osechiwo. Ndalo bura nyaka ne koth mapek chak chwe thoth gwenge ma pacho ka mae chal mar gweng' ma Umbaka e kaunti ma Kisumu. Miere opong' gi pi bang' koth mapek no kelo midhiero mar oula ka thoth yore koro okalre. Jamni kod jodak ma Umbaka onge kama ginyalo chwoyo wigi. Ma ochuno jodak ma Umbaka mondo mi odar e miechgi kendo gimany kuonde dak mamoko. Wachopo e skund primar ma Nyamasao e kaunti ma Kisumu kanyo ma oganda modaro wuok e miechgi nikech oula koro jotie. Pigni nodaro wa tarik 9 ema nwabire ka. Kawuono en tarik 20 wan gi ndalo 11 nyaka nwabi kai. Kata kamano nyaka ne gidari e miechgi nyaka sani onge kony moro amora ma osechopo negi ataro mar singo manochiw gi sirikal kaunti no kod sirikal mamalo. Onge gimoro amora ma pok waneno kata ng'ama obiro lemowa. Obed sirikal mar county government, obed mar national government, onge ng'ama osebiro ka. Waneno mana area chief and the assistant chief. Wan gi tau mineno kora wang'. Tau mineno kora wang'. Tau ya yagu. Ili nyathi yuak to imbi yuak. Ing'ama mongi nyalo tara kata nyathi be nyatara. Ko ere kaka dwa kony. Kono ugi chiemo do kama chiemo mwadwaro. Chiemo kene mwadwaro e wakai. To gigi maloso no aura. Wang nam. Emu kelo tinga mondo oywa obugu lo o los nam mondo yur konyo. Ka onge to watho warumo. Oganda go ywago tuoche ma koro sieko mikelo gi koth mapek no. Ka midhiero no bende koro kelo ng'ikruok ne jopuonjre matimo penj mar KCSE. Madhe. Okne kodhi. Kata ka mulo kama adiyo mati na okne nafura tu rama zaidi makata ko chokne rama tarama piwang machwir skul ka be pi donje maka pi odonje to kumwadwa chiko wakia nikech Umbaka secondary pod nyithindo time penj to ko yiene janyuol moro amora dak Umbaka evacuation center nikech nyithindo ni kachacha timo penj. Gikwa piny owacho mondo mi ochikne gi oula miechgi kaka yor kedo gi gudruok mar oula e alwora ma Umbaka. King'iye kaka gigonwa daik nikech mane masandowa. Sani wan gi jirani Kanyagwal ka. Kanyagwal ok odar to wan wadar nikech Kanyagwal nyokel ne gitingni mogo wang' aora to wan tingni mokelo korwa koni onge. Koro wan gi shida. Koro kade gikel tingni magigonwa daik magidhi gichodhnwa wang' muchari kachacha. To wan maber wanyalo dak e mierewa. Geno mar jodak ma Umbaka en ni gibiro yudo kony mowinjore ahinya te kinde ma koth mapek medo goyo gwenge ma pacho ka. Kapod wa goyo tarubin nyakoro mga jwang' weche motenre kod koth mapek no pod medo chwe pacho ka kendo medo kelo midhiero mathoth moting'o muoch mag tuoche ma ikelo kod lal mar pi. Kajafom marwa George Jumalero nwa tuo nyaldiema kod malaria gin moko kuom mago makoro kata omako ganda kwendego mabede koro koth ma kamano chwe. What is this? Koth mapek machwe pacho kae pod medo kelo midhiero mathoth ma oting'o landruok mag tuoche kaka mago mag malaria kod mago ma ikelo kod lil ma oting'o nyaldiema. E kaunti ma migoro ganda ma odak e gweng' ma pio ulos biro kadare ji ywago medruok mag tuoche ma ikelo kod lil bang' pio ula muko chope kendo miyo pi minyaga riwore kod pigego ma gitiyo godo. Pigego be mitedogo tiluokogo
koro wan gi sida mar choo. To pi mitimo godo usafi matindo tindo luoko sende nini watu wamepap. Familia mathoth gwengego mag Angugo, Nyora kaachiel kod Kabuto odong' ka onge chope kendo ganda losore mana e bunge. Koro sani kadhi e choo tadhi mana e buku. Ani adhi oko e pap e pigno nikech onge kama dang' adhi oko. Yoda pi donje. To choo en a problem nikech chope manoger magi ok gin permanent, gin mag lowo. Gisegore piny kendo gilwar te. Koro en mana common sense kuma ng'ato dhi ok dipenje sama odwaro chiemo gi kuma odhiye. Moko kuom oganda bende kunyo bugni mathany magilosore kendo giumo. Chakoro pi odok kama, tinyalo tiyo gi method mar gini, cut method. Dege kwero gi kunyo lo, gidhi oko yike. Chief moito location mar Central Kadem Philip Opolo wachni oganda modego bende nyaka sani koro pi olos bedo kadareji kolos chope deri e higa nikech chopego iketho kod pi oula. Kaka ndalo koth kama, idhi mana dweche moko ariyo to en gima koro nobedo ochako bedo condemned. Koro ng'ato ok nyal dhi. Kuma okunyo no be pi chako pong'o. Mano kuma pi opong'o no. Be chako golo gigo, chako rengo go kuonde moningo dhi pi moningo ben do komodhi. To be pi mabe samoro gituomo. Wakwa mana sirikal ni ka ginyalo yie to gikonywa kata gi choche moko miting'o miwuotho godo ka mondo wakonyre godo ndalo ma koth chue. Pi oula ni bende osekelo pek ni oganda e yudo thieth makare. Klinik nokelnwa dichiel ma gavana ema nokelo to kaka gavana nowuok to gari bolowe alowa klinik no be norumo gi kanyo. Te seche mane ntiere no nowacho ni gari no dhi konyowa bang' nyaka pi rum koka gari no wuok kanyo. Jogo pok oduogo e pap ka makata kawuono nitiere jok manobiro limogi. Kawa geno ni ne gintiere to ne gionge nyaka sani. To e kaunti ma Lamu ten piny owacho mar kaunti ni oselando muoch mar tuono mar nyaldiema kendo chungo chenro mag ohala mag chiemo ma usetie ndara. Kama saizi tayari kuna wamama wengine wanalia njaa. Kuna mwingine anaweza kujitahidi, mwingine hawezi kwa sababu yategemea aweke karai ndio akule yeye awapate na watoto wake. Yeye ndio ni mama, yeye ndio ni baba, yeye ndio ni kila kitu. Hatukatai. Ugonjwa ni wa Mungu na lazima tuukinge, ni lazima tuulinde. Lakini tuone ni njia gani ambapo inapitika katika sauti ya kuziwia maradhi. E kinde ni makoth koro chwe mapek kendo pige gudore, luoro nitiere ni tuoche mag malaria dek medre kamere jolony e wechego mag thieth koro jiwo oganda ni oket ritruok makare. Gisani makoro elino nitie, waneno ka tuo mar malaria medore odiochieng' gotieno. Nets mondo mi gitigo ndalo duto. That our pregnant women, when they come to the facility, they're also being issued with a drug called Fansida. This is just to help them prevent themselves from getting the malaria infection and also infecting the unborn child. Oganda modak gwego ma pi osebedo ka dare ji kinde ka kinde ywak ne piny owacho ka gidwaro ni mondo koro keto kenge makare mar tieko pi oula ma osebedo ka rocho chenrogi mag nweng'o kaachiel kod dak. George Juma, Ramogi TV. Jotelo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance mawuok e masawa mar piny Kenya onyiero chenro mar twak masani dhi nyime kind Azimio kod Kenya Kwanza. Jotelogo wacho ni chal ni badruok nitiere twagno ni mar weche mamulo jopiny oko mi pek. Kutene kanyo gi Martha Karua, kweth nowacho ni pek mar ngima ema koro gigeto nyime kata giketo nyime kendo ok ginyal yie puodho report ma ok mul wach ma kamano. There is no need of talking about that document if it's not addressing the cost of living, or why would we bother with it? If it is not addressing the invasion of Jubilee by UDA, what is the use of that document to us? We can continue managing ourselves the way you have done it. In any case, Ruto never intended it for good. He's been wasting people's time there. But we also have been using the time to organize ourselves. We have no business at Bomas if those two basic minimums are not met. Reduction in the cost of living and paying fidelity to the law as regards political party. Leave Jubilee alone. Do your own thing. And anybody who sends attack dogs to insult leaders asking how many votes we got, open the server. What are you fearing? Open the server. Open the server, we verify how many votes. Kama ni mbili tutashukuru. What are you afraid of? Kapodong yo mago mag siasa nyakoro mgajuang riwruog Azimio la Umoja One Kenya Alliance rone jotend migepe Davis Chichir gi nyawadgi Njuguna Ndung'u ogwe tao kaluwore kod wach ohala
mar kelo maote pacho kama sani koro kelo liet motendre kod mibadhi. Tendazi miyo bende dwaro ni migepe mochung' ne timo nonro rure mapiyo maneno ni adieri oyangi e wach mautano. Jafwambo marwa Eric Owenga nitiere kod ler mathoth. Kaka kontend Kenya Kwanza to podi omako chung' motegno ni onge mibadhi mamieno wach mar mafuta maromo omenda bilion 17. Ogai mar Azimio bende ochung' kar tiende e wachno. Kawuono Odinga nochiwo ote mager ne piny owacho mar Kenya Kwanza kodwaro ni jatend migawo mar teko stima Chirchir gi nyawadgi Ndung'u mondo koro ogwe tao. Owacho ni jotelogo ema ne ochiwo thuolo kaka mafuta ne chopo e thurka e tok chik ma ok opwodhi gino ma koro hinyo oganda mokalo. The CS for Energy and Petroleum, Mr. Chirchir, and National Treasury, CS Njuguna Ndung'u, have certainly committed criminal offenses, abused office, and gone against the Constitution. They stole money from the Consolidated Fund in addition to spending money way above what Parliament approved. They must not only resign, they must also be prosecuted. Odiochieng' manyoro jatend piny William Ruto kane wuoyo e gwenge ma Bomet nokiro lwete ne seyo makamano kowacho ni okang' mane gikawo ne ber kendo ne biro kelo lokruok kaachiel gi fungruok ne jopiny. Gino mane Odinga okwedo mokalo. Yeye mwenyewe anajua ati matangi zimejaa na mafuta kwa sababu Uganda imekataa kuchukua hiyo mafuta kwa sababu bei yake iko juu. Sasa hiyo mafuta ambayo nasema ni chari iko hapa. Tunasema bei itashuka chini. Sababu gani bei hiyo haishuki chini wakati huu? Mbona nangoja mpaka mwezi ujao? E juma mokalo tok Odinga wuoye wach mafuta e tielo mokwongo, jotend Kenya Kwanza ahinya to e od bura mamalo kotelni kod Kimani Ichung'wah nomako wachno motegno kendo ne gidok ne sirikal. Gino mamiyo Azimio koro se mokalo od bura kuom koso tiyo tije kaka dwarore. We always knew that the legislative arm of the government has been captured by the executive and can no longer perform its oversight role. The response by the leader of majority, therefore, did not come as a complete surprise. It confirmed what you already know. What came as a complete shock was the response from some of these oil companies who are actually part of the cartel. This is the clearest indication of state capture and complete takeover by cartels. Jatelano kata kamano nokone bende migepe mochung' ne timo nonro e thurka mondo neni onono wach mafuta no mar nyenyo adieri. The chairman, Bishop David Oginde, and the Ethics and Anti-Corruption Commission have been silent about the goings on in the petroleum sector. Allegations of corruption, collusion, and conflict of interest have been made, but no investigations have begun. The challenges on the chairman to start working on the matters raised to investigate. Eric Owenga, Ramogi TV. Dakika enapaga boro nyakoro mga juang bang sachela midhiambo chendo enrameny pinya singo kacha na adhikao pache nyako tendo gi weche gi mwaiko ni chendo ni marameny pinyo dhiambo mwaka uono dhiambo janamba kapio jaseme wacho kanyo ni county government ma Kisumu unjere okao kang mapiyo mana ne jodak maomba kawdo kony mowinjore nyako tendre ni pinyo wacho nokrio tenge omenda magumano ket na jogo mabende brodo midhiero mar El Niño neno kanyo ka Steve Nyakwaragai wacho ni salamu alaikum osejonje yo makare entie Mombasa wacho ni jatend pinyo temo ketie kwenye familia mochando ni marsani thoth ji winjo matek kendo negiketo singo ne jopiny ne gibiro ng'iyo ngima oganda jo Kenya. Benta Charles aneni kacha wacho ni baba pok noriambo wach mafuta no mano gima oseneno maber kendo osenene koya gima bor sirikal winjo koro ketwa ler kaka oganda jo Kenya. Otemar Williams Nyadawa kantie Kakamega wacho ni gima mako dhoga en ni kaok Raila to ng'ama nyalo fwenyo nwa wechegi bewane gi wabunge adieri e pacho kae mano pacha Williams aneno kanyo ka otemo ya Ira Fred Osuru wacho ni en wich kur kaka midhiero marohula mapek okoko jopiny ka gima sirikal onge e pacho kae wacho ni Ruto owe chuno retelo
kantiere kaka ok nyal los ngima oganda jo Kenya kaka owinjore. Aneno ote mar Mr. David JJ Omondi wacho ni Ruiru weche gichopo yo makare. Lucy Kaboka nini kacha in bende wacho ni wach pi ma ombaka en wach malita nya kendo nyobene pinyo wacho timo gimoro. Yuviela Tieno wacho ni weche gichopo ne maber gi kanyo gi Samson Okaloriga wuod Kano Ugwe School. Dadi wuod Toma nini kachi wacho ni weche goteka hinya nyamago mutendre kod jodak ma ombaka masani koro ntiere kod midhiero. Julius Obonyo wacho ni weche gichopo ni makare intiere awendo e county ma Migori. Mary Onditi wacho kacha ni entiere tuned in kaka pile to gima wuoro en ni oula mapek makoro makogwenga maombaka wacho ni wuoro kaka oganda winjo matek. Stephen Otieno mwalimu bora kanti Kaksingri Sindo Suba wacho ni en gi familia mara jaode Karo nyare Loveline Faiza Blessings gi Trevor mano wuode jara men pincho ponege yo makare gima wuoro ni sirikal maruto tie kaka ok nyiso ganda dieri wacho ni dongine gi keto pesa moro ne Elino koso pesa go ibro tigo kure penjo ni pesa gi ibro tige polo. Haya Moriso Dhiambo wacho ni joma wacho ni tiyo gi sirikal ni nyaka tigi sirikal bende koro gineno wach koth makamae dak koro gi wach no kama pesa mar Elino Manyanza odhi ka jodak Mombaka to pod medo chandre kamae. Newton Ouma journalist wacho ni sirikal Kenya Kwanza en one term government, time will tell. Mano pache Chachilo Chieng kanti nyatika nini kacha in bende wacho ni sechopo kaka pile neno bende ote kanyo moya Wilson Okelo wacho ni weche gichopo ne YMCA Nakuru pesa ma idwa los go huduma card mondo mi ores go jogo mapidaro mano kanyo pach Wilson. Bishop Solomon Ogwembe wacho nitiere kod wayo matinya kwa magajuang kata kamano kwa duogo pono nitiere kod mathode chendo imara many pinya kikini mabor par ne wamedogo kodi mba kala imaro chima chokari adik wachano no kabende wanjire live Facebook kacha YouTube dito warwake pachi ma en rameny pinya. Kete manaka Ochopo samakoro Ramogi TV yango hike marario yamo Tomae oknyal timore kayonge kaka jaera marwa Tarika chiel mara pargario Koro wachwake tomana mabercho The Garden Bondo John Junior Ma John Junior kachiel kod Ramogi TV wakelo no budho mara tipo kowuok e dala mar Bondo kamiluongo ni The Gardens. Ramogi TV happy birthday kete manaka. Kod BV Band biro chwako budho nyaka che. Kipena mwenyewe maisha mafupi. Jolendo magi mag Ramogi TV mawero bende biro betie. Mae Kikbai The Garden Bondo Kapio Junction Samachon. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka otuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onego ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And a Christmassy leap next year na View Travel. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com.
mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gima jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo moro amora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyien to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Manya thika mongo. Riuri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. In kitemo tama mondo kik adonje piem ma kawuono ni. To an abotere i doho. Abotemo ng'anyo malich ahinya e nyim kite. Mondo ji ong'e ni in ng'at machal nade. Machiegni kendo nyakuram gajwang' wadhi mbele gi weche manyien. Chenro en rameny piny. Tendarita e kaunti ma Siaya osingo timo pedha ne jomaundu manonego bila achiel kendo hinyo machielo e kinde mane giko penje skund sekondar ma Mahero kendo lal kod bunde ariyo. Magi timore kinde maluoro koro mako chuny jodak ma Kwagagi Hero duto maneno ni arita mosebedo koro joregengego odok e yo makare. George Bati miyo waler. Luoro pod omako chuny jodak ma Kwagagi Mahero e gwenge malego Usonga bang' jonjore moko nego bila achiel kendo weyo machielo kod hinyruok e kinde mane gichwalo tese mag penj maduong' jonjorego bende ne okwalo bunde ariyo manego nego. Awadwaro arita kwe mondo bed motegno nikech gino tum kuom polis mawuotho kod to an japiny ma onge kata luth kata kedi mawuotho go. Wani hali marach. Wakwayo mondo arito bed ka mondo tim uchunguzi mondo wane nang'o motimre no. Ka polisi minyalo neg to koro wanto wachal nadi. Akwayo jotelo mondo owuothie here waka mondo ne nang'o madhi mbele. Kaluwore kod monjno, komanda mar obila ma Siaya Kleti Kemboi osingo ni ok gibinindo nyaka ginene bundego oyudi kendo achijego maki ka okwayo jopiny mondo chiwnegi maling'ling' ka County Commissioner ma Siaya Julius Otieno okoni gin kod apisa moromo neno ni achijego maki. Na mimi najua kwa ushirikiano wenu vile County Commissioner amesema tutashika hao watu. Na mimi kama County Police Commander hatutalala kama polisi kama haya mapunduki bado yako katika mikono ambaye they are not authorized. Kama uko na information yoyote na unaokopa kupeana, unaweza leta hata kwangu. I'm very confidential. Tuko na maafisa wa kutosha na hii kazi tutashughulikia. Ile tu tunaomba ni information kutoka kwenu. Na naona nyinyi ni wananchi wangwana, hamtakaa na information, mtatufikishia, si ndio? Apisa go magarita bende ogolo luoro ni penj nyalo bedo kod ng'ikruok ka gisingo jiwo arita ne jopuonjre e kindegi ma gitimo penj kendo neno ni jiwo arita e kinde ma ichwalo penj ni sikunde. Tumeongea na wao na tumewapatia assurance security itawekwa mpaka wamalize mtihani yao. So pia wananchi tunawaomba tushirikiane. Magi timore e kinde ma jaod bura malego Usonga Samuel Atandi okoni rochruok magarita gwenge malego Usonga osekelo dok chien kendo nyiso obila mondo kas chenro mar manyo bunde manitie lwet achijego. Wasebedo gi cases mag jogi nego ji kendo kwalo dukewa kendo kwalo johala. To micho ang'eyo ni gini nyalo chopo makoro polis be ema bedo victim. Bunde molalgo, mago bunde ma jogo kwalo magidwa duogo target go kuonde moko. Omiyo polis nyaka tim operation ma giyud bundego. Bunde mani lwet jambazi en gigo tigo inego japiny ma innocent. Omiyo gima dwana challenge madwa ni polis gior polise kada polise mi abit Siaya mondo oyud bundego mondo oduok bundego e lwet polis. Atandi koni obila nyaka tim machiegni kod kweth mag rowere mane gichuogo mondo mi giyang' maling'ling' ka oseyo obila kuom bedo kayulo e tich
kendo nyayo timbe mag maundu ka okonyo bila bende koro nyaka were kod siasa kendo giriere kod tijgi. No wacho no dani gitigi polise kamara achiel. Ke polise man garaj mar mako ng'ato bate court. Koro dani polise mantie si atin. Oginyal romo wuotho gi lando no mondo polise man si abi omed. Changes mancho timgo podo kwa morgo. Kendo ka minister ni bura ni wacho ne changes go nyako chako keth kendo. To poko ketho gi kendo miyo weche gi pod tek. To mara ariyo madwana wach kendo ni polise basi abi nindi tich. Kakoro bila singo tima peda ne jomaundu mane omonjo bila kendo lal kod bunde magi. Jopiny geno ni achijego ibiro maki kapok gitimo maundu mamoko kaka achiel kuom yore mag jiwo arita e gwenge ma Lego Usonga. George Bati, Ramogi TV. Dani jokedo na tero mag nyithindo koro dwaro mondo mi piny owacho yang-gi kendo walgi matia yanga kaka nyocha otim ne nyamrerwa mapachoka. Molare nyasi ma dhialo nyithinde kar dak Makarioko boma ma Nairobi. Jokedo na tero mag nyithindo mano chope nyasi no koni kinde mathoth apisa mag nyithindo mane apisi ok de wuotho kendo luwo midhiero ma nyithindo kadho e gwenge. Ting makoro gione ji ma ochiwore. Magi koni osemiyo nyithindo mathoth oroch ratechgi ka apisa marango ngima nyithinde kaunti ma Nairobi oyango ne gisechako mayo nyithindo ma onge mier kendo luwo gundgi bang' timonegi tiegruok. Ni wan kaka jonyuol waringo e nyithindo wadwaro ni mondo wakony nyithindwa we bete ndara giwe bede streets nikech streets kuma gintiere no mondo migi giyud kony dwaro ni wan wawegi mondo wamakre kanyakla mondo wagoligi. Nitie joma mine gi wuonegi otho adiera giyudo chandruok to koro iyudo ni koro wach mwando omiyo nyithindo sandore oko. En gima wich kuot ka nyithindo thagore ni nikech mwandu koro uriembo dhako machiliel or nyithindo dong kie koro gidhi e streets to streets kuma gidhiye ni ka onge ng'ama nyalo konyogi iyudo ni gibedo abused kuro itimone gi timbe moko magalagala. Rana kwaro sirikal kaka nyocha gikonyo CHVs mondo sirikal okam in handi mondo gibende gikonywa mondo mi wakony nyithindo gi e yo mayot. Doho chiko jodak manie lo mar jasiasa machon Gershon Kirima mondo mi ochwalo boke margi ne jodak karane jogo mantiere bura motelo ne winjo bura kendo tarik 24 dwe mar achiel higa manyien. Jodak goyande ochwalo ng'ure doho mondo mi okund bad migawo mar ofwamb kich mondo tim nonro malach mar yango ni wuon lo en ng'a e kind mosendo Gershon Kirima kod japiny Italia moro miluongo ni Domenico Di Masi. Jafwambo mar Walter Nyambaga ntiere kod ler mathoth. En bura mapotwenyore nyim doho ma Milimani kama doho chiko jodak manie lo mayande oyangi ni mar jasiasa mosenindo Gershon Kirima ochwalo boke ne jok monywandi burano pok ochopo tarik 24 dwe mar achiel higa manyien e kama ochan mulie burano. Jodak modak e lobno mar Kirima dwaro ni mondo doho kunde bad ofwamb kich mondo non adiera jal ma wuon lono yie e kind jasiasa mosenindo Gershon Kirima to kod japiny Italiano moro miluongo ni Domenico Di Masi. Okili mar jodak go Danstan Omari olero ne gisechwalo ng'ur kendo ofwamb kich biro chako fweko maling'ling' ewi wuon lono mosekelo ywaruok e kind familia mar Gershon to kod jodak. Jodak go biro yango kokalo e nonro mar DCI e kata ka opo ni Gershon owuon e wuon lono kata ka Domenico Di Masi to kod kata ka otese mosepedhi nyim dono gin otese moyangi kendo puodhi. Bende gilero ni gisendiko ne bad migawo mar lo. Jang'ad buche Samson Okongo tarik 23 dwe mar 10 yande ongolo ng'eto mane oyango ni ja od bura machon Mastare e Gershon Kirima e wuon lo maromo ekelo fachiel kendo ng'eto no ne omiyo jodak nyaka tarik 30 dwe mar 12 higani ka oyudo kapok gidar to gibiro neno makolwer. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwadhe mago hala nyakorom gajwang jaten migawo mar pur kod pith e pacho ka Mithika Linturi ochikore gi chien ewi mibadhi mag omo mwandu kaka sukari, ochele kod oduma kowuok e pinje maoko. Jatelo no di kore kod penjo nyim komiti mar od bura marango weche mag pur kod pith mochwe kom kod jaod bura ma Tigania West John Mutunga. Jatelo go ne dwaro ng'eyo mathoth ewi kembe moko mano ng'wano orak mosekelo chich mathoth e bad migawo no. On the issue of citation, in fact, the letter, I am here today, ready and willing. The other thing I don't want to believe is that
If you have limitations in quantities, you must limit the number of people that you're going to give. So what guided offer? Is it on first come, first served basis, and then when all the sugar was exhausted, you stopped? Or was there a criteria? There must be a criteria. Honorable Chair, through you, I would want Waziri to tell us that before this importation was done on sugar specifically, how much was the sugar then, a kilo or 2 kilos, and how did this waiver reduce the cost of living in a matter of cushioning Kenyans against this adversity? And you know that time people were in the streets because there was no hunger. So, and because there was no hunger, there was no food, the situation was quite dire in the country. So we were left with no option but to allow imports. And because government coffers were dry, there wasn't no money, then it was not possible to bring in government money to increase supply. It is on that basis that government decided to extend duty-free facilities to importers that were willing to get into that space because we didn't have money, no public. Kwa the county ya Mombasa, boda manyasani matiyo giteko stima Mombasa, joyua kaluwore gi okang' mar kambi apikogo ma koro dinonegi medonegi nengo mar chajo betri kuwuok siling 215 nyaka siling 290. Gikoni kambino mar apiko ne oko kawo pachgi kapok ong'ado mar medo nengo gino ma koro gikoni dhi ataro nyocha gitime kinde mane ginyiewo apiko makamago. Giramo ni ok gibi chulo nengo manyienno makao kamano to oduoknegi apiko gi manyachon mayande gichiwo e kambigo kapok omigi apiko manyien go mabende gikoni ok nyal tiyo e mowinjore to chuthe kinde ma koro koth chwe thurka. Kata kamano tend kambi apiko no to ramo ni nengo mane giketo mokwongo mar siling 215 ne en mano mar chako hala kendo nyaka to koro mede. Inakura 40%. Imagine ukikula 40% kutoka gharama mpaka town na ukirudi utakuwa umepata pesa ngapi? Umekuja na customer ya 150 ama 100, utakuwa umepata pesa faida gani? Alafu anatuongezea betri kutoka 215. Rais alisema betri inakuwa ni 174, wakaongeza mpaka 215, tukanyamaza. Mara hiyo tena ndio miezi miwili jesha bado. Wameenda betri ndio 300. Sasa hii ni kumanza nini? Mkataba ya tulisaini sio hiyo. Bike haina nguvu ikifika kwenye mlima. Na hizi kazi ni kazi ya kung'ang'ania. Survival for the fittest. Wakati bike haina nguvu, wale wengine wetu wa petrol ambao hawajabadilisha hata wanatunganya customer. So hata tunakuwa hakuna kazi ambayo tunafanya. So na ile kikubwa ambayo inatuumiza ni kuwa kwa nini swapping iweze kubadilika kwa ndani ya miezi miwili tu. If you compare those prices versus any vehicle that is using fuel, that's a two-wheeler, you'll find that we are 50% more affordable than someone riding a two-wheeler in Kenya. And if you even compare us with any EV in Kenya, we are still about close to 20% more affordable. It's not that they are too weak, it's because of the sensitivity of batteries, especially on the compartment. It's not that they're weak. Mago mag tuke jatugo mar Barcelona gi Spain Gavi noyudo hinyruok marach e tugo mane Spain oloyo Georgia gonde